Nyingi en ng'a? An luongan David Ajuma Ogire. David Ajuma Ogire. Gire mang'echa. Aya, koro wan gi penjo moro kama piyo. En e wach Nyawawa. Ing'e ang'o about Nyawawa? Nyawawa ng'e maber ni gin yembe moko maricho machon. Mane kalo, mandalo gi kadho saidi, tuoche ng'eny, depe go e gweng', ma onge kwe, ma ndalo ma gikadho ka kugo debe kor gweng'. To uyudo ka sida nyaka bede gweng' saidi ma tuoche ng'eny ma dhano tuore ma nyithinda goyo mok ber. To Nyawawa gi en seche mage mo obire otieno, en seche mage? Sama Nyawawa gidonjo kar sa 12 odhiambo machakore achiel kanyo, ka donjo adek kanyo, depe gore gweng' nyaka gimoro kar sa 5-6 kanyo. Pod yembe maricho okadho. Koro en gik moko mane joma chon wacho ni sama gibiro nyaka wago debe, iyudo ka mieri wuok mana go kebe oko. Igo depe. Koro gin yembe maricho. Ng'ato samoro onge gi okebe. Onego be nogo ang'o? Traf. Ka onge kata okebe nyaka otraf, kata inyalo wuok oko tigo ma ichwado mabati gi kede. Ikawo kede ma otigogo mabati kama. Iwinjo ka koro sound cha wuok matek nikech nodwaro koko. Koko no nikech embe kanobiro kana giwuotho to iwe ni jomoko go debe wang'ayo. Koro ka jomoko iwinjo ka jomoko go debe wang'ayo to gin yembe maricho. Koro imbi kogi gi depe go mondo gidhi mabor. Nyawawa gi gin mana i gweng'i koso ginyalo chopo nyaka yo Mombasa kocha, Nairobi? Nyawawa gi to gin yembe maricho, gin gi baba ma gin gi sison gi. Lakini an gi makabayo to onyalo baye e gweng' kata ma e Kenya ka onyalo ringo kabisa e gweng' kabisa ndalo ne kojiga to nyaka ringi kendo nyaka gone depe mondo kik obi onegwa gi agoyi ahinya. Ere kaka wanyalo konyo mondo Nyawawa gi kik hinywa? Nyawawa ne gin gi kanoa chon to kaka nikonyo gi nen mago depe no emana neno ka koro kogo debe to bit jochiende go ok bi machiegni gi dala. That was a very honest opinion from Homa Bay County member, and my name is George Otula.